odhi nyime. Jopuonjre e sikunde ma pacho ka okawo yweyo tok tieko somo mar tam mar ariyo kata tam mokwongo ma higani. E kinde ma jolony, jonyuol kod jopuonje geno ni jopuonjre biro keto e tim puonj ma giseyudo e wi yore mag ritruok. Gin puonj ma oseta e sikunde mag nyiri kod yawuoyi kuonde mopogore opogore e pacho ka. Jailieta nyako Ramogi nigi ler mar wachni kendo miyowa ripoti machalo kama. Puonj ewi geng'o iye moiw kod landruok kute mag ayaki osebed kitayo skunde sekondar e gwenge mopogore opogore kaluo mar neno ni midhiero no odok chien kitiego jopuonjre. Wanyisogi kaka ginyalo ritore mondo gitiek skundgi mondo gichop lekgi ma gintiere godo kaka nyithindo manyiri. Port marango weche ngima e kind oganda Kenya National Demographic Health Survey mano ma higa mokalo mano gol ewi landruok kute mag ayaki kod iye moiw oyango ni kaunti ma Homa Bay kod Migori atamalo 23 kod Siaya kaunti atamalo 21 mag nyithindo manyiri e kind higni 15 nyaka 19 osemako iye moiw. Lipodno medo yango ni atamalo 44 mag rowere e kind higni 15 nyaka 17 pod onge ng'eyo makare ewi landruok kute mag ayaki. A girl at that level does not have a bargaining power, is unable to negotiate for safe sex. So then probably the probability of having unprotected sex is very high. Ewi mano, Jokanyo mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay okaso puonj ewi wechegi mag ritruok ahinya to kinde ma gintiere pacho ka skunde olor. And I've learned that self-respect is the key to success, and self-respect is just doing the right thing at the right time. The challenges people have, apart from the hard times we face out there in school and even out there, we've learned that at times we can be there for ourselves and we can focus to what is good for ourselves. Kamano bende, Jokanyo jiwo puonj ewi ler mar del. Sensitization, we ensure that we really sensitize our girls and empower them in the safe use and disposal of the sanitary towels. Kopogore kod jiwo kendo chiwo puonj ewi kute mag ayaki kod geng'o iye moiw. Jopuonjre bende yudo puonj ewi rito alwora kokalo pidho yiende kod chenro makare mag wito taulo mag ria mondo kik keth alwora. We were talking to the girls on ways they can dispose their sanitary towels in the proper way, not disposing them in where they can be seen by other people, and we are talking to them to dispose them in the pit latrines mostly. In our school we can have where we can plant those our trees, so to make our school look beautiful, and all even there at our home we can have stumps that we can plant there at our home. Geno eni jopuonjrege dhi bedo jombetre mag chwalo puonjgi ne jowetegi kendo konyo e duoko chien landruok matuo mar ayaki kanyakla kod geng'o iye moiw e gwenge makaluo. Girls must be confident with what they are saying. We cannot be shy. We cannot be those guys who are very shy. Even if someone talk to them, they are just shining there. We can be just those guys with value, you know. Jailieta, Ramogi TV.